kacha niero chal ni gin en chumbu migoyo bende sha tiyo ni jopiny pinyu mapenji. Erokamano Cleopas. Kadwa wacho chieng' diriyo kata kunyalo bedo adek kaka sha tiyo. Kawuono gokinyi kane abiro kaendi atemo wuoyo gi oganda mopogore opogore, to nitie jok mawacho ni sha tiyo negi, to nitie jok mawacho ni sha ok ti negi. To king'iyo jok mawacho ni sha ok ti negi gin jok ma onego bed ni sha konyo. Koro idogi penjori kata kaka wan jok machiwo thieth ni tang'o miyo jok ma onego bed ni sha konyo ok nyal konyo, to jok ma nyalo yudo thieth kata na yor ofuko gi ema sha konyo. Koro en gik mopogore opogore. Nitie joma kuma kidhiye tiyudo ka sha konyo, to nitie kuma kok idhiye to sha ok konyo. And especially outpatient sha rach seriously. Outpatient en hospital ma ji dhi tithiedhi tidok ot. Iyudo ka sha ok tim tije e yo makare. Orwachni omenda matin emikele kositime yo machalna. Iyudo ka pesa ma sha chulo ni ka ine kidhi outpatient en pesa mathin ma ok nyal konyi e thieth. Nikech outpatient en bende kidhi kaya chande daktari nyaka neni, nyaka idhi e lab ma wan kaka gine mondo wapimi, kotieki inya dhi kata na x-ray, inya dhi ultrasound, kiwuok kono ero to idhi ka yath imiyi yath. Koro iyudo ka at the end of the day onyalo gen pesa maber chuth minyalo onego bed ni weyo osiptal. To koro ka sha dhi ng'isi ni odhi chulo ma kata na ribet mar 1,000 kaka ne gikete, to in othiedhi kata gi siling 5,000. Koro in ma kaka ng'at ma ginene ma odhi ma jatuo monego bed ni sha konyi, sha koro konyi nikech idhi yudo pek e chulo pesa modong' no gofuko ni. Kamano. Wacho ni mago e pek